Hiyo ndio maana nimefika hapa leo kukukaribisha. Jatend kweth mathoth e od bura mamalo Opiyo Wandayi okoni limbe ma jatend piny William Ruto e gwenge mag Kaluo ok bi miye mbi mar siasa e gwengego. Wandayi ma oloso e kar chung' od bura ma Ugunja wacho ni duond bura mar ODM pod otegno Nyanza kendo oganda ma Kaluo bende pod omako motegno ODM. Wandayi wacho ni moko kuom chenro ma Ruto ochopo mar yawo Kaluo gin mago matindo ma inyalo tim kod tend counties. A wadwa ng'eyo ni to chenro mane ma en go mar hakikisha ni this Lower Nzoia irrigation scheme orumo. Sani mabet kae ni jo China gi chando nyithindwa ma tamre gi nono. Jo China gi ndiko nyithindo to ok chul pesa moromo. Aye pesa go bende ok chul sama owinjore. Mage e tij national government. Not flying around and confusing people with baseless propaganda. Ok kamano. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua omedo dhi nyime